Chigni kamoro morama intiere makoro en nonro mar oboke okiny masani nyinga en Nick Okelo. Oboke gi kacha koko oboke mar The Star wach maduong' mantie kanyo endo ni Ruto ahead in new poll as race WhatsApp. Ruto kore mantiere nyime e ombulu mar paro. Masani koro ne ogol kod Radio Africa. Kendo wachre ka ni latest Radio Africa poll as Ruto ahead with 45.5%, Raila 41.3%. Otini podonge ngamoso yudo 50+1% kaindi. Mane wach mantiere kanyo endo miyo pod Ruto nitiere nyime, mano e pek mar wach mantiere. Ito boke nindi mar riyo gimanyalo keto kanyendo ahinya ongeno ka indika nitiere Ann Kananu maine governor man Nairobi governor Ann Kananu is his executive bursary to 13-year-old Barack Matthew Nyaribari from Mukuru kwa Njenga. Nyaribari scored 411 marks and was admitted to Mango High School, but his family lacks money for his fees. Mana wach mantieno ka indika Ann Kananu wachiwo bursary hizo kang maber. Sani koro jeni koro hopes dashed as Kenyatta Raila change Nairobi lineup. Maya wach masani koro nitiere Nairobi koro ka endi weche tek ahinya. Raila gi Uhuru koro loko jomadu wachung. Kendo timo nyonyi wacho ni en ochung. Mane gima giwacho gi jogo kuma gin waluche. The ethnic arithmetic by President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga could claim high-flying casualties, including ODM Secretary General Edwin Sifuna. It has emerged that the two leaders, plus Wiper boss Kalonzo Musyoka, could have sealed a deal to give Nairobi Governor Azimio ticket to Mount Kenya candidate, or he or she would be deputized by a Wiper politician. The primary is on Thursday. Former Nairobi Deputy Governor Polycarp Igathe of President Kenyatta's Jubilee Party will fly Azimio flag with former Kibwezi MP Philip Kaloki of Kalonzo Musyoka's Wiper is deputy. Mana kore wach masani koro dwabiro mateke no mapeka endi. People like Richard Ngatia, nitiere ji kaka Ann Kananu, nitiere ji mafudusi dokado aroma endi governor gikoma Jubilee mopogore. Igathe tunwa sengi ngeche maleng ni en mane odhi biro kaka governor. En ma chalni koro ji neno ni mondo mi oringi e kom ni indika kaka governor ma Nairobi. To en gima koro kelo weche mang'eny ahinya nikech koro jomomoko gi bro timo nango they've been campaigning for months on end. Ingeni gisebedo ka gintiere gisero ombulu koni gi kocha, gisebedo gi groupings ma fund a lot of things. Kweli penyo nito koro en ang'o ma Raila Uhuru Kenyatta gi Kalonzo dwaro e wach governor ma Nairobi ni mami nyaka koro gichiw mana mano endo ma en chenro mar yiero. Kwene jopiny mondo yier joma gidwaro. Tim Wanyonyi must agree to compromise. May wach mantiere Martin Andati ndigo niya, compromises must be made if ODM leader Raila Odinga and President Uhuru Kenyatta Azimio la Umoja One Kenya Alliance is to win Nairobi governor's seat. The other side has already put its house in order. They have Senator Johnson Sakaja for governor and former Sarai MP Margaret Wanjiru for senator. The Azimio side cannot afford to have multiple candidates. That is why they are trying to strike compromises. Maniler mantiere kanyendo. Nonro mano wuok nisani pod Ruto Raila race titans deep now ahead. Mane wach mantiere. Last time chaneno kani Raila mantiere ahead sani kuro deep mantiere ahead. Study no rest for new jumbos to keep up. Magid Kurucha Mokoma Angler. Raila defense appeal for 6 days of voting. Says Azimio is like a polygamous family where every child retreats to their house after sunset. Mane wachimantire kanyo endo. Wachuni Azimio to koro chalo ni en manamano endo ma en daladoho makoro mugodhi ambo to ngato koro them na wadigi. Landslide victory. Speaking to journalists after the meeting at Jaramogi Oginga Odinga Foundation, Azimio la Umoja presidential candidate board chairman Nderitu Murithi said it was part of the numerous strategic meetings ahead of August context. Mana elerman tire kanyo endo. Isama wadhi niendi en ni koro angmatanga medical endi Uhuru award top teachers during the Madaraka Day fight. Manaler mantiere Uhuru sani koro bro bedo ni obro chiwo mago kuma gen mitine jopuonj matimo maber manendo enyasi mag Madaraka Day mano bro biro tarik 1 dwe mar 6. Paroni
Agiwechi mangana med kanyo endo. Smooth sailing, United made our life easier, says goal hero Salah. Salah koro wachini koro Manchester nyomiyo gibedo manendo manikare. Kata kamano okamora ahinya nikech Manchester City nye ogo team nendo ma Brighton. Nye wakala kwa tiko paro ni Brighton nyalo mako Manchester City. To kodhi maber. Koro miyo wan kaka jo Liverpool podo kwa mora ahinya. Storm over Igathe, my watch masani koro nitiere ka endi, which manitiere ka and no time to waste. A day after reports of State House brokered deal, Igathe was already on the campaign trail yesterday with a coterie of leaders whipped to sell his candidature. Westlands MP Mwanyonyi says he will not deputize a political novice, handing Kenyatta Odinga a major headache a day to the nomination deadline. Manewach Mantire. Report indicates that former Kibwezi MP Philip Kaloki has now been fronted as Igathe's running mate, while Wanyonyi will be asked to vie for Senate. Nisoni koronga tokaka sifuna bronyono kando. Urobedo maonge kanyo. Angumio inyi suji mondo miodhio ka seats moko. Just let people run. Mondo bi jo Nairobi year the best governor they want. Paroni kocha nitie Sakaja and a candidate ma bro bring people together. Makaponi azimio tugo to kind bro the Kenya kwanza. Manegi mawana no kakanitiere. To for somebody like Tim Wanyonyi Mose campaign for nearly 2 years. Honestly, it is not right. Mondo mi waje niko in the Senate where moro ni endi. Gini gik mapek. But na intie dream nejo Nairobi. Igathe uwoke office nyocha. In fact, we gather no me 4 months mag teach more ringo weyo or dhike in the corporate world. Tumago again siasa anyway. Makumani egimati Amerikani endi ber mondo mi jo pinyo mega thulu mar make their choices. This could boomerang. Ka wa the nyime ka indi ni Igathe's entry into Nairobi governor rocks Azimio waseng'iyo kako the team Wanyonyi okala ke T. At a glance, the man with the magic wand, Igathe magic wand seemingly has propelled him from one job to another. He has been a man in the right place at the right time, attracting top jobs like a moth to light. The Equity Group Holdings Chief Commercial Officer has quit high-level position 4 times between 2017 and 2020. Igathe has suddenly jumped to the front of the queue as aspirants eyeing the Jubilee Party ticket for the seat of governor. Adiri Igathe nyenta wape berega manari. Kuhuka tudu tishmeduungi doni ma Okelo kiane company mane Okelo kiane big companies war. Raila backtracks on 6-piece vote call mane wachimantire eni ko Raila koro wacho ni koro yirum na ka koro aro koro wachima 6-piece ndo koro wawe kuom sani endi. Mr. Odinga withdrew calls for 6-piece suit. Voting made on Monday in Homa Bay and on Tuesday in Mombasa. Mane lerna sani koro Raila wacho ni wachna weyo gini tek Raila nigi tich matek nikech ka indi nigi ji mang'eny magibe gingi gimi wachono tingeni your presidency, your candidature is a stake. Wach malicha ahinya. Kang'iyo weche mamoko endi mage kin weche eko mag ohala mondo mi onyiew ute nyalo ng'iyo kuondego eko. Seche ma koro wadhi nyime ni endi. Nitie ng'ato kae miluongo ni Alfred Keter. Alfred Keter nyoyo mbo mago eko gine mag UDA. Sama bende koro jinyonga maber ni Alfred Keter en ng'ano endo magele ma tama moko biyudo manotiko mar UDA. Keter's shock win an inspiration for rebels in Rift Valley. MP had fallen a fall of the UDA inner circle and was not preferred candidate but held on doggedly and fought within to the astonishment of the deepest trusted strategists. Mano wachimantire. Ketera maendi ng'eni en ng'ano mosebedo ka samoro goruto gerego kabisa kawacho ka gima oneno ka ok ni kare to wacho ni maendi ok en gima ni kare. Ka wadhi nyime. Nomination flops haunted by failed bid to host Obado. Manewachimantire. The ODM primaries in Migori County are shaping up to be some kind of punishment for ward reps who defied the party to save Okoth Obado from impeachment at
not once but twice when it organized the nomination exercise on Monday. The ground was already poisoned against MCS who was still had their own challenges in their respective wards. Kurojogo komano sikone support bado MCS negine kama teka hinya maninde county Migori do mondo mi othechgi oko negi dagi golo obado. Giants Gor Mahia and FC Leopards clash at Kisumu Jomo Kenyatta Stadium. Wachmasani koronitiere Record Football Kenya Premier League champions Gor Mahia have announced that they will host eternal rivals AFC Leopards in the 94th Mashemeji Derby on May 8th at the Jomo Kenyatta International Sports Stadium in Kisumu. Gor Mahia Secretary General Samuel Chola told Nation Sport that Kogalo will host the contest at the 30,000 capacity facility that was opened last year. He urged the club faithfuls from Nairobi, Mombasa and the entire Nyanza region to turn up in large numbers for the game. As the club top brass, we have reached a decision that we will host AFC Leopards in Kisumu at Jomo Kenyatta International Stadium in Mamboleo. The team will start camping in the region after our game against Karubangi Sharks on May 1st, said Ochola. Samo Chola wachoni gi brobedo gagi tugu niendi manoendo Kisumu ene wachimantiere kanyo. Battered Manchester United 6 years behind the best. Liverpool exposes massive gulf between the two sides with 4-0 demolition. Mano e wachimantiere. Raila okao jodongo, Ruto okao rowere. Mano e nomination mano timbre saniendi. Old is gold for Raila as Ruto goes for new. Mane wachimentiere. Raila kwa mwagejo dongo mago yeko maga siasa mosebedo godo. Ruto dhine jogo yeko maga marowere marambige podgo jawa. Primaries end as voters renew mandate of close associates of Azimio leader. Of course, as it's of Azimio leader, Raila Odinga preferred tried tested hands to work with him, but UDA nominations pick fresh faces, meaning that DP will have to work with relatively younger a team. Mano ewachimantire kanyo. Forget integrity, anyone can vie, IBC tells court. Manegi mantiere, wachini koro ngata nyalo chung, kata ingi case mar court, kata inigango chunguru, manegi makoro IBC owacho. Achiel kachiel. Ok nyal tamji mondo mi kik chung, keche kata Uhuru Kenyatta gino chung moyier kane gintigi case ya ICC. Mano elermantiere. Uhuru gives education scorecard as principals demand fee increase. Maindi Uhuru nyentiere Mombasa kama koro jopuonj nyentiere kogo kodgi mbaka to ne giwinjore ni mondo mi koro omed school fees to Uhuru gin poko piny owacho pod odagi jopuonj dwaro mondo omed school fees lakini mano ne kwayo margi poko bedo nito ang'no bed nango. Now IBC says it will allow aspirants with integrity cases to vie. Aneler mantiere koronge gimoro ni kiani ni gi court case kata ingango in chunga. Why Nyanza voters sent home almost all MCS in nominations. May wacho makoro ntie nyalo ngi koro Nyanza nyogol MCS te machigni gitanyagedhi. Gimomiyo negedhi inyalo somo Oboke ni maraboro. Paul Shoka for Ouda, Raila keen as they lose Odim primary. Kisumu Central MP becomes first and only MP in Nyanza so far to lose bid to defend his seat on an ODM ticket. Oburu's son Elijah and brother-in-law George Abwajo lose bids for parliamentary award contest respectively. Maigimano timre Kisumu, Wodo Buru ginga nyochung ilingo Elijah Buru nyo yombi, ntiere Abwajo bende mabende ena oro Raila bende nyo yombi koro ena kamano ji mang'eny wacho ni gini endi okikete wach mag family wauru wayier jomo wadwaro mane wach mantie kata mana pane nyamin Raila Ruth Odinga to nyo yudo komnendo ma Kisumu. Mano heler mantiere ka koro wang'iyo. Will affirmative action favor Waiguru in UDA? Mane wach mantiere. An Waiguru odhiyudo manindo mawende notiko mar UDA mar bedo jalop Ruto kalore kod affirmative action mane wach mantiere kanyo inyalo ng'iyo. Keter primaries win surprises aspirants and Nandi Hills voters. Mane wach mantiere oseng'iyo wach ma Keter nenda achiel kachiel. What quest for deputy from Mount Kenya means for top candidates. Gimomiyo koro nyaki kakikawo ng'ama Mount Kenya kaka jalupni gimomiyo mano endo koro nyalo loko gik mang'eny ahinya mano e gwenge mag Central. We just didn't attack them. We didn't dare to attack them. It almost looked as if they were afraid to be outplayed. But again, in the second half, it was better. Mano and Manchester United.
Rafranik mano manager margi wacho ni no ginyalo attack Liverpool. Mano kata Manchester City ong'e. Mano kitemo ni boyo kumi ikwanyo gi akwanya. Mondo awegi kanyo mondo mi wadhi nyime gi chenro moko warom e mesa mar weche manyien kawuono.